how? Hey. Are you Masai? Ma en piny. Ma ok piny. Ma en ang'o? Polo? Ma polo. Ma okanye. Wan kanye bwana. Give me the headphone. Nyong'ong. Ming'ong'e weche. Bana, the weather is cold. Yes. I am also cool. Yes. And I am cool in fact. I'm also putting a pullover. Have you seen the way I put on a pullover? Director ameniambia from the other side. Yes. We monda connect gini e kai. Mondi korka jo piny kik chandre. Connect gini e. Mai iluongo ni mano en karwa mar timo gikwa mag Nyakalondo. Ma ok Nyakalondo bwana. Ma en ang'o? Ma wang jowi bwana. Kai ka mwatime transmission ng'en jaluo gi English mago gin brothers. Ma wang jowi. Yes, ma en Nyong'ong ming'ong'e weche. Ang'ong'o ni ba nyinge luonga ni Joseph Pike, the man who did this, and all problems came to be a solution. They changed to be a solution. Yes, man. Wagwan Rastaman. My almost makasibur mako mondi maka kitoto maka chama maka ibo maka marosa. Tell those people. Tell them. Omondi makasibur maka kitoto maka chama maka ibo maka marosa. Kilo lungane omiele dize kada bilguru aka Pantera. Leo. Director, watch on here. Look at those people. I look at these people. I'm looking at you now. Look at these people in the hall. I'm looking at you. In the people from Holo 7. Oh, maro kak. Ja Rastafari. Yo maro kak oknewa. Okadwa ni wawuo mang'eny bwana. Thing number 1. Thing mokwongo. Yes. Maneka katale dubiro. Bana apenji. Apenja. Kaluwore gi direction mar nginene. Mar nyathino. Mano guok koso en leman. En akwacha kwa gigi chacha. Mano kwach. Odwa chalo guok to be nena kwacha kwach. Ingeni gini chacha. Nyawange tindo. Okay, ni kwach nyawange tindo matokino ringo. Bana nyathino driver bwana. At high speed. No talent. Yes. At high speed. Odhirimo ndege, odhirimo eja driver kunya bedo ndege. Iparo ni nyathino sani ko riembo gino kako riembo. Pilot. Apani Macha riembo ang'o? Nyathino nya bedo jakuo kutang' joka ma. Tang'uru. Mama gino jini pinyo timo buru. Odumbi korume puodho, oduma korume puodho to nyaka ng'i maber. Seche moko nyathino kwalo oduma. Sani koro odumbi ji adhi marach. Apani adhi marach lakini koro kabichope no. Thing number 2. Denied. Hey. Iwinjo gima timore? Aneno what is happening. Jawanene. Gima timore niya. Yani nitie kaka kibed ni nyalo yani ka dhogi pek ok inyal sero. When your mouth is heavy, you cannot seduction. Neno wana hon akwi pile. You will see, we will sell it by. You will see, we will sell it by. Api ineno jayelo no. Ineno jayelo kaka jayelo obok ma serious. Chon ne wane classes ma yellow gi green. Yellow. Yellow ngano maembe. Wan wa clip ni ana kwaya. Denied. Director. Inene maber di. Bana ba. Ana penji wewe. To koro ngani
Mano tingo nyako embo moro tingo nyarwegi mapek. Nyako luar pengle punglu. Nyako no ko dingo. Nyako no ko agora diel busi. Adiel busi. Adiel busi olokore ga. Neno wana on. Sera nyako maber. Bere ke luga maber mar sero nyako. Oneno. Kao nyako ni tere simba. Lakini koro diel busi. Tere dalau. But ka aparo ni gine ni gima gine nikech misemo moro wacho kan diel dog dala dwari dogi dog. Lakini aparo ni ma debe ma ok natimre luo. Ma aparo timre mana Kambaland. Mano Kambaland. Kambaland kato. Bana Kambaland jo Kambaland loko nyiri diek. They turn girls to dieks. Diel busi. Diel busis. They deal of busis. They deal of people. Hey! Thing number 10. Heraremo. Wadi medini MJ ya. Heraremo. Bana ang'o momiyo nyithindo manyiri ohero wuonegi? Mano era mar baba. Ne. Nyathino neno baba is asleep. Baba is asleep. Otimo kaka baba gi timonega. Ing'eni baba gi miye ga gweth gi e chujore. Ing'eni nyithindo nyaka mi gweth gi ka. Kimiye gweth gi ka nyathino nyalo fuolo ma corona donjo ume. Chalo fadhe imiye gweth. Imiye gweth kae. Inyise ni I wish you well, children. I wish you well. My tortoise. I wish you well. Dani mi Pietro. I wish you well. Come on. Ipake kaka ni chake dau mamin dau. Yes, you cut your children. Yes, you cut your children. You give her laughter. Yes. Love. Amana minaga. Yes. Omera to mano nyathi ma ngene bedi jara ting. Nyathi no do pad wiye mane. Jada nito. Ine matokori fuo kameru. You are as foolish. Lony. Macha nindo mang'eny. Macha koro nindo tero. Bing'eno kaka ni nyathino miye gweth. En momiyo nyathi ja gweth. Bara nyathi aja ema nigi gweth. Nyathi kaka kineno. Mimi babu gweth. That children can be blessed. Blessing. Thing number 1. Wada group wote na admin chini. Wewe ni admin na kuna kitu watu wanazungumza. Pana hii group iko active. Songa. Wewe kila kundi ukiongezwa ni left. Tunaona tu left. Songa. Wewe kazi yako ni kutuwekea link za pornography kwa group kumbafu. Songa. Wewe ni kutusi watu kwa group. Kila siku ni matusi. Songa. Wewe kazi yako hakuna kitu unafanya ni kusema group haiko active na kuja hapa. Wewe ndio unajiita admin mkuu. Wacha leo tuone admin mkuu. Thing na bangoa. Thing number 1. Omera boko timo cathedral. Omera group ka admin nindo. Nyaunyo. When the admin is asleep. Jabla. Group ka nitie jomuod nyoyo to kochwako nyoyo. Jabla. Gima jaka timre dia. Gima jaka nge nia. Grube moko nitie ma ok nyal keto gik maricho richo. Ini wuon oso ket group mar ikonyo ng'ato mondo mi ng'ato nitie hospital. Oket group mar liel e WhatsApp. To ini kok iloko ida mang'weno. Mi chamo giboko no. Omera an gima mora omera. Gima mora. Ichwado admin. Ibro chwadi bwana, you will be you will be cane. English is went bwana. Ibro chwado hii kabisa. Yes, you will be cane. Ibro rodo hii. You will be cane. Ante gani an kana admin. Ino kana si yo ma group no. Tachara gorji te. Ma tar nyaka admin te an kada min no kanyal we. Nitie chweto moro bwana mane konyo ji chon omera. Were gi chweto masani matindi chwado nyithinde WhatsApp. Ba ani chwado life. We were being caned life. Man me lu ni corporal punishment because man lu na no gesonga. I don't know. Me what I know. You will be caned. Ba sa wa ni duoge. Hey, hanging up. Hanging up babi.
Yeah, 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 yeah. Apa je dia? Mm. Aning aparo ching mono ching mane nen ting ti angwen. Cheng dia di, Ching ti angwen. cheng dia di. Ne wachamo ka nyagus. We were eating some nyagus. Yes, gurizo sativa. What is that? Orizo sativa è ochele. Ochele. Orizo sativa. Jo ahero amoso ang'eyo ni kanyo lonye jo kama lonye loso chele lakini we un ketho wi nyithindo koro mo lunch time. Iringe line mapema. Ma koro lunch time oromo nyithindo dhi chamo mochele gi oganda ya wajo manto koro school man. Mone gi muonyi lewi. Kama en chiemo ma nyithindo ringo kama ya do kama. Gi matimore. Afero sani nyithindo gi ging'e ringo kama to sama giringo kama no tim penj to giringi. Sama no giring ka gidhi class mondo gidhi gitim penj mondo gikalo giringi. To kata games ok gidhi gi giyombi. Apani mama miyo tinde giwang'o nyaka school. Wachwango school no ne kendo wachwado jo ya wango school chak chwadi nwagi kawa. School mane mogo wachwad mokwongo. Jo skunde nyocha no wang mang'eny bwana ok adwa donje keses go. Maranda. Iwacho ni Maranda nyocha wang. Olembo iwacho ni Skunde nyocha wang. Mon Nairobi kapok wabiro Buruburu. But what is happening with you? Lakini na What is happening with you? nyithindo. What is happening with you? You want me cry? Nyithindo ng'e ni ok isom ne janyuol, ok isom ne japuonj. Isomo ni in iwuon. Abro yuak. Ida ywak negi. Ayuagi. Ywak ne japuonj. Ayuagi. Ywak ne japuonj. Ayuagi. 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 Bwana we. Abiro luongi na ywak. Don't. Mano biro medo nyingi. Idwa ni nyithindo usom kanye? When you burn the school. In ko kidwa somo bwana to wenwa. Wan wabro dhi. Wabro som. To into idhi e mijengo. Omoro yose wacho negi niya. Kidwa wang'o gimoro, dhi wang' property mar babau. To kopogore gi mano, nyithindo moko nomora omera e Kiambu kae. Ni gin kendo ka gidwa wang'o skul to gidhi ka skul ojogo gi to gidhi nyiso principal niya ok odwa wang'o skul koro lora wadhi dala to gima mitna molo wechego te ne wabro nyisi chieng' waduogo. Ai. Nyathino mar skul marule. Todongo nyathi nyoga ka tek to wanyalo wang'i e skul kanyo gi nyithindo. Tinde Wanyalo wang'i gi nyithindo wafuo seriously. Gima timore sani momiyo nyithindo wang'o skul. Giwe madho petrol gidonje wang'o skul. Ne corona ma jotimore ne omiyo nyithindo biro ka dongo. The corona which happened has managed children to come when big. Nyathindo donga lolo jafomo sani nongo digri 19 digri 20. Our children is just told for lolo 20 years. Ng'eni sani makou. You know that now you are being caught. Yes. Ping number beach. Waj nagi. Dawa ya baridi. Dawa ya baridi. Dawa ya baridi. Dawa ya baridi. Onge ng'ama nyalo loyo Yesu ruodhwa. Onge. Onge ng'ama. Bana roho biro bwana. Roho biro. Sema roho biro ing'eni koro ne. The tear is coming. Hey. No, mano kro. Mano kro. Koro mano kubaro bire. Gima timore niya. Ing'e gima timore? Apani ng'at moneno kane. Ing'e ni nyini chalo ochamo gik moko makech cha. Bana ichamo what? What is happening? Kosi chamo buya. Ing'e ni chalo gimo chamo buya. Bana, what have you eaten weeds? Nikech ere kaka kar nyalo pito pita me ole. To kipenje donge ndiwa. Omaiti ida ko me pinyalo tami ole dendi. Ya, da nwang'e da pe. Apenji. Ma ing'eni kendo nyalo bedo jok modak e dho nam kato kendo koluoro ko pi. Agero gi luoro pi. Mage nyalo bedo jokanye. Koso ing'eyo ka Obwai koni bende ji
Kawabwai kon nitie kaka jo. Jokawabwai ohero pi. Jokawabwai ohero pi. Jo kolera. Jokawabwai. Mano kichomo korgi jama mo kendo mon dabal mo mi luoro mzima piny mzima. Danger. Joere no jogo ohero pi. Josiaya jomo ohero pi. Ok adwa pingo. Jonyakach mago jothur gado mawuor. Mago jomo ohero pi. Ok adwar na ketho weche mang'eny, iwinjo? Jo Kisumo, mago jomo ohero pi. Koro jok moko pi gi jomage. Adwa na wacho weche gigi maler, iwinjo? Jo ma jo Kisiche gi. Jogo ohero pi. Mine mema siemo ko jan mien kodgi. Omera jo Migori. Agere gi jirani. Jo Migori. Jogo ohero pi kendo pi jo Migori en mana niang'. Hey! Bwana maketo jogi na. These people love water and it is sugary. You can't compete with those people. Those people farm sugar. Kosema no berja sukari nam. Sukari, hey. Sukari, hey. Sukari, hey. Sukari. Aya. Jomoko dak kidhi e thing moro. Jomoko dak e dho nam tok dwa luok. Jomoko dak e dho nam tok dwa luok. Ogero pi. Mage jok manyang' mako kaka ji odhi e nam. Nigi muoch ni girado magi pi e kado. Girado mana gi pi e nyuka kata kuon. Number next. I can no more pretend. Just scatter my defense. They do things for the end. Swear you go like me. Can I be your man? Bad friend with no relent. Doing all the things you like. Hey, ang'eyo be kik uwonda joka ma kik uwonda. Ang'eyo ni ng'at mowacho wach maler no mano jaluo. Ng'at mapango pesa modwa dhi miyo nyako gift. Wherever you see money being packaged, to a destination, that's a luo in action. Lakini hata tia fwenyo ni birthday sani olokore gimoro machalo kaka ene party masani wadhiye. Bana birthday omiyo nyithindo tieko pesa e lande joka. Ningine al birthday mara adhi organize machal kama. Koro ito ng'adwa bire. Mari ng'adwa bidonyo. In ng'ama nosenyuol ni birthday ni wa. Birthday mara mar 90th. Apenjo ujo kama. Adhi organize. Tabiro in fact an madhi keto mano. Mondo kedna sendi.
wachom kanye jokama, wachom kanye. Wachom kanye. Chuno nyaka koro Nyasaye makonyowa. Kai koro nyaka wa consult. Ng'at mado konyowa e wach ni en ng'awa. Wapare osiepwa moro achiel niluongo ni mheshimiwa. Mano senindo. Wuoyi mar hatari sana. Winji gima owacho. We will consolidate Kisumbu Kubwa. And after we consolidate, we will strategize. Wale. Hey. A moment of silence. Hey, Spike. Pana, okay. Ongea shida. Pinyen kamano. Ongea shida. Luo ka waselalo thuondi. Waselalo thuondi. Nyen ma wacha dier maonge miriambo kata matin. Okay, sawa. Did you know? Bedi ing'eyo. Ka ok ing'eyo koro wawacho ni. Wan mo mi ing'eyo. Apenjo ni did you know? Did you know? Nang'o ja? It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. Family. Nang'o? Family? Father. Bana director ne nyiswa gigo bwana. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. Dongoro ineno ka father. Ineno. Mother, I love you so much. Ela lagi mayot. Gani yot? Ela family. Enya. Father. Yes, father. Mother. I love you. I love you. Lo mara ka kicha gore to kitu kamano. Mother. Mama. Nyathi emno much. Leg monde dongoro nyiso baba. Baba. Mama. Aheru. Winjo. Lakini no wache ki Kisungu. Amiyo bedo family. Tipani ma wacho no rach. Mano nage. To dong adwaro ni mondo Josiaya winj wachni. Nyaka jo kara chonyo piny mwalo. Josindo kama omena wuoke mena mamit bwana an gi talanta machamo omena. Kato paporongo ine batemore. Kiwuotho nyaka malo ku Ano ka wuoth sani. Oka wuoth gi COVID ni. Bana I fly bwana. You fly? I fly by air. Idonje winyo. By air. Iwacho ni winyo muonyi. Via the airports. Winyo muonyi to ng'ungi to mana kaka baba notimo mera, mana kaka baba notimo ndege mar baba. We ane director kitwa. Yes, like baba like son. Taro ada gua. Ineno kaka ndege kwacho baba bando chui ndara. The aeroplane is coming. Gidhululo ne winyo, ndege en winyo. The bird. Koro winyo muonyi. Noto sogo. To ng'ogi. Winyo opie chui ndara ni Omera, Nyandarua County Omera. Chunji go mana hedu. Jomoko chunji go mana pisu. Omera jomoko pachgi koro pasa. To Omera jok makoro wangi koro muda. Chunji go kibi. It is kibing. To mano pok wa launch ginene. Baba wey. Ibi koro wangni
Wang ni to be tinga wuoja lego in pure thurwa. Wang ni agu tinga. Okada donje politics. Ne apenji omera. I'm not reminding you. Last but not least, was a way about Baba. Koro we way about Miyo Moro. Hey! Miyo no yuak. Thing number 10! Miyo no yuak live. Vile ulinielezea, mbona haikufanyika? Na ulitumana nikisikia. Kwa nini haikufanyika mpaka sasa? Tuko pamoja. Bado. William Ruto. Tunashangaa kabisa. Eti nini? Wacha ni? Tatu iliyopita, nafikiria kila mwananchi aliniona nikiwa mahali niliuzia mahindi, na baadaye kwa wiki moja nilialikwa Karen. Na ilikuwa ombi langu wakati niliuzia Deputy President mahindi, niliomba ombi kwake. Maana wakati nilisikia Deputy President ako katika kanisa la Mbomani, niliambia Mungu, angalia ile mapito nimepitia kwa hii barabara. Wewe ulienda Ukambani na katika harakati zako za uongo ukamhandaa Mama Elizabeth Maingi. Ulimuahidi kwamba utapanua biashara yake. Wakati niliinua mahindi yangu juu, Deputy President alisimama na akaninunulia mahindi. Lakini nikaambia Mungu, kama ni wewe ni Mungu, umesimamisha hiyo msafara ya Deputy President na umenihakikishia wewe ni Mungu, nataka Mungu ukaongee mara ya pili. Na wakati nilipatana na amechezwa. Na Deputy President akaniambia, Elizabeth, nitakubadilishia maisha yako. Wakati Deputy alinipea datika, na alikuwa na wakati mzuri wa kuniuliza maswali, kuniuliza shida yangu. Utapeli wa kupindukia. Kwa majina naitwa Ana Maingi. Mimi ndio mama wa Elizabeth. Wakati Ruto alikuwa anatoka Bomani, nilikuwa hapa pamoja naye. Nilipoona akisimama na yeye na nikaona vicha ambao aliletewa hapa, nilifurahi sana. Nikasema ile shida tulikuwa tunapitia, kukaa hapa kwa barabara nikiwa na msichana wangu bila kuoga, wengine wanatutazama, wengine wanatuchekelea. Nilikuwa nimejua hiyo aibu imeisha. Mama Robo Mama Robo wanika nyieno me. Yawa journalist unjo manade yawa matu koro ngano keto sauti. Winjo ngane donjo ne Ruto nango ni. Odonjo jagweno matek. Bana ngano donjo ne Ruto sani no se wuok wach gweno. Sani Ruto sani en ja Wilbaro. Omera Wilbaro, uturo Wilbaro jo kama. Wewe ni mkoa. Mbona unadanganya akina mama jinsi hii bwana? Wakenya sio wajinga. Wameerevuka na uongo yako sasa imetambulika. Siji, ngine ngani kaka loso vio. Mani lungu ni voice over jo kama. Ni voice over. Hey, kama wacho. Bana journalist moko donjo ne jowetege. Ineno koso kineno. Neno, sechila neno. Hey, lakini en adier makende. Lakini adier kiwacho too much is too much. Too much of something is too much. Hey. Because it's poisonous. Hey, it's poisonous to my health. Wana, I can deorify diarrhea. Man. Nyongong. Mingong ewichi. Kukelinga. Enja ilunga ninga. Ingara vi kijingi ya. Joseph Pikes, the man who did like this, and all solutions turns to problems. Get me anywhere. Joseph Pikes. Hey, ¿cómo lo que mark? No question mark bro biro ka Joseph. Goro moni maka sibuor maka toto maka iba maka chama maka marosa kiro lugado mondi ndise kata buduguru ekeye patea. We are no will nyinga moro bwana. We will gi moro. Yes. Pande jo page. All right. Bye. See you.
pile pile engima marwa kamora mora mwadake e mir e Uganda e bombe kod piny mangima dak en gino manyaka wadag kamora chiel kendo nyaka wadag muna gi yore go koma owinjore nyaka wadag muna e yor no ma en dak mabende lore koda ka chike go koma dwarre